jatend piny Kenya koloso kinde mokalo Samuel Loseni iwacho ni kata killing squad ni Gachagua oselieke ni gini to pod nitie jokma nogolo Albert Ojwang Mawego mokelo Nairobi tige ni thoth nde malongo weche makarura nte miwacho Central Police Station maik mokelo ng'anyo moganda wuok oko sana mokwongo kidhiro mondo mi jalupo ga marobila Elulagat mondo mi ogwe tao iwacho ni police onge gimoro ni stepping aside en suspension kati iwuogi office mano kokalo e gwetao mari kata resignation. We akunga chaka nena gi wach mar Elulagat no mondi nikech apani ene mitieke mogik to nyaka wa clarify ne jo Kenya ni e piny kae onge gimiluongo ni stepping aside employment law chik mar andika tich onge gimiluongo ni stepping aside gima wantiere godo en ni jatendi otimo ni interdiction kata suspension jatendi or iniwuone resign either iwe tich kata jatendi chungi e tich to bro wacho ni kopo ni watieko processes machalo kama to abro duoki to onge gimoro ni stepping aside kendo kisomo kata barupe iyudo kama chalo ayany ne jo Kenya okinyal kona ni step aside iwe tich matin to kami wacho ni we tich no podi assign ngami keto mondo tich makari okinyal wuok tine michaki assign ngato manyiso ni podi ne tich emomiyo in gitelo momiyo inyalo assign goduchi koro mano machane mela kabisa to kwa donje wach mar killer squad ni ananyalo koni kama beteni ne wan kaka jo Mabei wane mo winjo malite wach nek gi eki nikech mokwongo Suba North constituency mawuoke bende chieng' Jumapil ne wan gi ng'ama chielo mano chako negi elwet polise ng'at mana mano maki kund diek to tere police station to bang'e noendo tiwinjo ni osetho report wuok ni odere kendo mano be report mano kungo wuok no central to kadwa wacho adier ma jodongo no wewa godo chon en ni kipidho ndiek kapod otin tidhi pidha mopong to kosepong makoro yie bedo maduong makoro chako chiemo samori idek lokori chiembe to manende gima ineno ka sani timore kae tiere ji machalo kaka Talam gini iwinjo ka e simu mane wacho manogoyo no wacho ni dhi gol jo manotwe e sel ni iter mono dhi oshugulika ne Albert iwinjo ka statement ma ofisa machielo cha nondiko wacho kama noendo maiso ni chal ka gima mae gima no sebed ka itimo mae gima en kawaida kabisa kotimore ma OCS nyalo ga simu no ikelo ng'at moro kanyo to kauru ji mondo dhi odil kode kendo ging'eyo bende bet jo mekaw mondo dhi odil kode ge ni ing'eyo ne gi kongo mar siling 2,000 to gidhi gi go ng'acha adier king'iye piny kae ng'at moro mikiarigo afadhali wan gin wang'ere waseromo kamae to kinyal gola sani gotieno misoya e room motimo mudho nikech onge sel mora Kenya kae man gi stima iye cells tegin mudho okinyal gola mitera e ot motimo mudho mikona nitiere ng'ata iye kanyo dhi goye tadhi agoye gi chwang' adier moto koro iyudo ka nitiere miriambo moko madhi mbele mag cover up to gigi kigidhi hon sirkal nikech ka ning'iyo kaka ne jogi dil gi jo maandamano ana wuon ne ane maandamano noendo makata kineno ntiere ng'at moro mano make Koinange Street kiso ilori achiel kuom jo maundu gi nen ng'ama nigi luth to noting'e pikipiki seche mano biro kanyo to seche mano biro polise no biro kodgi maloch police ne nitiere Land Cruiser ringo kamae to giringo mbele to polise nie diergi to giting'o ludhe to onego bedni sa mantiere maandamano kopo ni ting'o loth to mano in jamaundu monego bedni maki to record ma wan godo kaka Law Society of Kenya nyaka gie sechegi onge ng'ata mano makne maandamano niendi to ji to nohinyore ji 22 mano record manitiere ere kaka wanyalo bedo gi maandamano ma waneno ji moingo 100 ka wuotho gi nyaunyo to wuotho gi beti to wuotho gi luth to onge ng'ato momaki kata achiel to seche magitimo kamae to police to ringo kodgi side by side to kendo helicopter bende timo surveillance malo maiso ni gini nitiere kaka sirkal nong'eye kasto ere kaka koro governor ma Nairobi biro wacho ni mago ne gin hired guns maiso ni oseng'eyo ni jogi ne obedo hired onego be no dhi mbele to konwa ne ng'ama no hayagi nikech kopo ne wacho ni nitiere gimoro kae nyaka siemo en ang'o mako kinyal siemo no nyiso ni ine wuon gino koro nitiere gik mang'eny madhi mbele gi jogi eki matemo nyiso desperation e piny kae e law wacho ni the supremacy belongs to the people the power ma katiba omiwa mano e article 1 to dhi mbele amongst rights momiyowa and to demonstrate and picket mineno jogi ne exercise koro inyalo imagine kose gik ni sirkal misolo ne osuru
dwe ka dwe kendo odiochieng' ka odiochieng'. Kendo transaction mora mora mitimo makata sani eming'io gine credit e simbi kanyo endo mar siling' 10 tidhi yudo ka pod ging'ada bathe ma sirikal misolo ne pile pile ogik kama ene desperate makoro koponi mondo rights ni obed protected to police koro bedo chien to gikawo guns sirikandi koro kawo guns ni mondo tami mondo kik exercise rights ni tiparo ni wachopo kae nade wachopo kae nikech timbe mag njore ma polisi osebedo ka timo ne joma demonstrate to jo Kenya be osedhi gik kamoro ma ok ginyal ling gi gimoro amora ma gineno koro saa ma polisi otimo tim mar njore to gibedo ga exposed koro mae momiyo sol godo guns mondo donje gine en cover up mondo gimoro amora ma wang'o timore marach jok ma wang'o hiny kaka ji 22 jok mane lisasi ogoyo ne gin mana ji 2 kende mamago to idhi wach ni police to koro ji 20 gi to gidhi bedo attributed gi ng'awa ka wang' idhi penjo tidhi koni ni guns no infiltrate kamano to bende mae moro